Malich, mapokno ne wangne, mapokno losi wangne. Dynamic Entertainment, ma indi koro organization maduong' mokalo mochung' ne weche mag mor. Kelonwa Mashujaa Eve. Mkili malo, mkili kama, akiliza kwa rajelena. Nobet tich adek tarik 19 dwe mar 10 akoni ni bang' adhiambo nyosiri kosegol ni pap sama poro liedno to wamiele live igoyo timielo adhiambo nyosiri Umera donjo yweyo mokalo donjo ni makoro mitna mana siling 300 kende akoni ni tarik 19 tich adek dwe mar 10 ok no ne umanya jo mabe jo yugis jo Omari biuru kacha wa mielo Odongo swagg jogo e komo no chwak budho wan kacha chako tamo wang bogo mcomarinash Entertainment Odongo swagg at King Zion Club kon wadu mondo kon nyawadgi Mera